General Francis Ogola oyier kaka jatend jolweny manyien makoro kete jaluo mokwongo bedo kod lemono. Ezekiel Odero ma itudo kod nek jo kanisa mare koro podi biro lorne tesendo bila mama kupa nyaka tich ariyo. We have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated zero for this year, hoping that next year things will be better. Somo mar jopuonjre mbalariany buora koro nyalo gore Luanda nikech nok mar omenda ma ichiwo kod help. Hoi mwana nyakora magejoan kamara mara maintiere machiegni. Hoi mwana nyakora magejoan kamara mara maintiere ini ya wangsane chenro mar angichuelo. Pani nyalo tudori kodwa enawa manariyo adek auchiel nono bendi ido wakanyo mbui mopogoro pogore kama tingo Facebook Ramogi TV, ido YouTube, ido wa Instagram, kachiel kod Twitter. Machiegni nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa Elizabeth Otieno. Jatend migawo mar arita Kithure Kindiki olando daro tenda pisas mago bila duto mantiere county ma Kilifi kaka achiel kuom okenge ma piny owacho medo keto e chenro mar apedha madhi nyime e gwenge ma Shakahola kama chenro mar kunyo ringre kawuono ne ochungi kalore kod koth mane chwe. Kane oloso e kinde mane ochopo e chenro mar bero mar ringre mosekuny e puodhono, Kindiki wacho ni piny owacho koro rida pedha e puodho ma Shakahola kanitiere maling'ling ni ringre duto manoiki kanyo ok gin mag joma kech nonego kende. Kindiki bende ogolo siem ne moko kuom tend kanise matemo nyiero piny owacho e wi apedhani. Omedo ni piny owacho onge gimoro amora mapando mak mana ni puodhono nyaka chiwne arita makare kendo non joma donje kaluwore ni pod nitiere achudhe mani kod paro mar hinyo joma donje puodhono. Kochopo dhiambo manyoro kwan ringe mosekuny e puodhono ochopo 110. Chenro chungi kalore kod koth mang'eny. The government has decided that effective today, we will transfer all station, division, sub-county, and county heads and commanders of all agencies within Kilifi County effective today. We will replace them with their colleagues from elsewhere so that we can show the public that what we are doing is for the good of the country and for the good of justice. We are not implicating anybody, but we are saying if you are the OCS, if you are the commander or a person who ought to have either received a report or you may have received a report and failed to act, then you cannot be part of the team that is conducting the investigations. The optics are not looking good. Kawadhi nyime enido mashanzu e county ma Mombasa ong'ado ni jadolo Ezekiel Odero ibiro dine tesendo bila nyaka tich ariyo juma manyien kanonro dhi nyime. Motelo ne ng'etono bila okwayo doho mondo yienegi geng'o ne jadolo Ezekiel Odero kuom ndalo 30 mar chiwo thuolo ne nonro. Gino ma doho biro ng'ado wachne juma manyien. Jadolono inono e wi ketho mopogore opogore moriwo tiyo aritha kod omenda nek konyo oganda ka ngimagi giwegi, puonj magalagala kod rocho ratich nyithindo. Nono ma ohiu lero ni nitie ji mathoth mane wito ngimagi e kanisa mar Ezekiel Odero motayo mar New Life Prayer Center e kind higa mokalo kod higani. E kinde ni kanisa ne Mamavuwe ni e county ma Kilifi olor. Ya kwamba mwachilieni huyu mtumishi, maana kuna mambo ambayo anaitisha kwa Mungu kwa sababu ya hii inji. Na kama hii inji iko na uchafu kwa sababu ya kanisa, safisheni polepole mkiangalia, tukirekebishana kwa upole. Mimi kwa nafanya kibarua ndio nisomeshe watoto. Shida ilikuwa nyingi sana. Alafu vile nilimhoji kwa TV kwa jirani, kanikuza mpaka nikakuja hapa. Kenya amenisaidia. Tumeomba serikali atuachie mtumishi wetu. Akuja aponye watu. Mwenye alitenda mabaya mkute mwenyewe. Na siku mimi mwenyewe huwa naweka kama 1000. Leo saa 2
tunamwona pasta akitoka na askari. Hatujawahi kubeba mtu yoyote kuingiza ndani mpaka sasa hivi. Hatujui tutakula nini, na sisi tunakula miongo ya pasta akiwa ndani, na sisi tunapata riski hapo. Na nilikuwa ni mtu wa kuendelea vizuri kibiashara siku zote, lakini leo juu ya hii mvurugu yenye imekuwa, mchungaji ameshikwa, sasa biashara tumeathirika. Kama leo ilifaa ikifikia masaa ya saa 8 Jatend piny Kenya William Ruto yiero General Francis Omondi Ogola kaka jatend jolweny e lokruoge motime migawo mar lweny ma pacho ka. General Ogola kawo kar General Robert Kibochi madhi e rutaya kaluwore kod chik bang' rwako higni 64. Cleophas Oluoch miyowa nonro wi General Francis Omondi Ogola. Yote mane ore ute fwambo. Jatend piny Kenya William Ruto ne okwongo medo e lemo ka owuok e Lieutenant General nyaka General. Lemo maduong' mogik eka oyiero Francis Ogola kaka jatend jolweny ma pacho kae. Kama chielo, jatend piny bende ne oyiero Lieutenant General John Mwangi kaka jalup jatend jolweny. Lemo mayande General Ogola omako e kin lemo mamoko. General Ogola koro bedo jaluo mokwongo mako lemo machalo kamano. To General Francis Omondi Ogola ni en ng'a? Nonro nyiso ni ne onyuole higa mar 1962 e gweng' Manyien, Alego e kaunti ma Siaya. Kaluwore gi mbui mar jolweny ma pacho ka, Francis Omondi Ogola ne odonjo e tij lweny tarik 24 dwe mar 4 higa mar 1984 kama ne obedo e thuolo mar higa achiel. Ne opwodhe ma odonje bad lweny mar jo Kenya Air Force e higa mar 1985. E kind higa mar 1992 1993 ne obedo janeno kata observer kachiel kod apisa mar weche lweny e piny Yugoslavia. E kind higa mar 1994 nyaka 2004 ne obedo jakom mar riwruok mar jolweny ma jokristo. General Ogola osesomo e rang'iny ma opogore pacho ka kod pinje maoko. Magi oting'o sombe mbalariany ma École Militaire de Paris e piny France kod National Defence College of Kenya. Bende en gi tiegruok e weche mag tudruok mag pinje kachiel kod lony mar jolweny e kind mamoko. General Ogola ne oyier kaka komanda e Kenya Air Force e higa mar 2018 kama ne obetie kuom thuolo mar higni 3. E higa mar 2021 ne omede lemo kendo jatend piny Kenya machon Uhuru Kenyatta ne oyiere kaka jalup jotend jolweny. General Ogola bende osemako lemo mamoko mathoth e tije mar lweny pacho kae, kama bende osebedo base commander mar Kenya Air Force kachiel gi bedo japuonj riemb ndeke mag lweny. E higa mokalo, General Ogola ne otud kod weche mag yiero mar jatend piny, kama bende manen jakom duol mochung' ne yiero mapacho kama bende osedhi retire Wafula Chebukati ne oluongo nyinge e kind ji mane owacho ni ne odhi ire gi paro mar loko duoko mar yiero no. Cleophas Oluoch, Ramogi TV. Kweth mar Kenya Kwanza osejo azimio la umoja kuom mondo miyo wit oko paro madhi nyime kod bago ng'anyo e pacho kae. Kenya Kwanza wacho ni giikore mar timo twak kendo jiwo azimio la umoja mondo chwal ng'ur magi e mesa mar twak. Kaka jafwambo marwa Chris Owino lero, Kenya Kwanza odagi kwayo mar golo jaod bura ma Elders Adan Keynan e komiti mar twak. E kindeni mar riwruok mar azimio la umoja, kwano ndalo motelo ne duoge e wang' apaya mar sundo piny owacho mar Kenya Kwanza, kweth mar Kenya Kwanza to kwayo azimio mondo chung' ng'anyo margi mar chiwo thuolo ne twak. We now call upon them to call off the violent protests and equally appeal to them to resume the peaceful bipartisan engagement for the sake of our nation. Jakom komiti matayo twak e kind kweth ariyogo George Murugara koni Kenya Kwanza siro twak gino ma omiyo gisebedo ka gimiyo dwaro mag azimio itgi. So far, the only issues that we have discussed are the issues brought on the table by Azimio. We are yet to table our issues of concern and issues which will have to be discussed in these talks. Azimio kata kamano oyudo seyo ewi chenro margi madhi nyime kod ng'anyo kaachiel gi timo twak, ka Murugara wacho ni Azimio nyaka yiere achiel kende
e kind ng'anyo kod twak. Our colleagues cannot have their cake and eat it at the same time. They have to choose between the route of peace or chaos, the route of bipartisan process, or their campaign of violent chaos only aimed at blackmailing the nation. Achiel kuom olalo maduong' mopogore riwruok mar Azimio kod Kenya Kwanza en gwelo mar jaod bura ma Eldast Aden Keynan kod nyawadgi ma Pokot South David Posing. Azimio wacho ni Aden Keynan en jakanyo mar Azimio kaluwore ne oyiere kod otiko mar Jubilee ma pod nie riwruok mar Azimio. Kenya Kwanza kata kamano neno wach makamano gi wang' mopogore bang' Jubilee lando chenro matiyo kod piny owacho mar Kenya Kwanza kendo wuok e riwruok mar Azimio dwe mar adek higani. Kaka yo mar kelo winjruok, Kenya Kwanza wacho ni giikore mar golo Aden Keynan komitino poni weche magidhi twak dhi mulo chung' mare kendo kwayo Azimio mondo tim kamano kuom golo David Posing. Honorable Keynan continues to sit, absolutely. As at today, that's a decision we have made, but he will have to recuse himself when the topic, when the point in issue in which there is a conflict of interest is being discussed, he will have to recuse himself. Same with Honorable Kosi. Kenya Kwanza koro oluongo romo mar tend od bura maggi kod mag Azimio mar poro wach kendo tieko ywarok. Bang' Kenya Kwanza kwayo Azimio mondo were kod ng'anyo, jopiny koro orito mar neno ka Azimio dhi rwako kwayo makamano kose. Kweth mar Kenya Kwanza koro kwayo jowetegi mag Azimio la Umoja mondo were kod weche mag timo ng'anyo kendo oduog e mesa mar timo twak. Chris Owino, Ramogi TV, Parliament Buildings, Nairobi. Erokamano Chris kuom lipodno. Ka wadhi nyime ni jatend piny Kenya William Ruto koro wuok oko ka osiemo wang' jodito mag Azimio la Umoja One Kenya mar dok e ng'anyo. Jatend piny Kenya mane loso tok yawo chenro ma opogore mag dongruok e counties ma Nairobi, Kajiado to kod Bomet ne wacho ni ok obi yie ne jo Azimio mondo otim ng'anyo e dier boma ma Nairobi. Ruto ne olero ni ng'anyo go osekelo midhiero kod lal ne ji mang'eny maonge kaka obiro yie mondo kwethno odhi kodgi nyime. Jatend piny bende ne owacho ni ne oseyawo thuolo mar twak kod jo Azimio, kata kamano gisebedo mana ka githiro yore mag twak. Sisi tuko kwa maendeleo na ndio maana tumemhakikishia rais huko bunge tuko tayari kuongea na wenzetu, na tumewaambia leo kama ni mambo ya kuongea tutaongea, lakini hatutachanganya kuongea na maandamano. Wachague kama wanataka kuongea, waje tuongee bunge. Once you are a gentleman, you are a leader, you are engaging, you want to talk to leaders, they thought you are weak. Sasa wamerudi kwa barabara, tunawakaribisha. Kuna pahali barabara zimeenda? Si barabara ziko tu. Sasa vile tungetaka kuambia hawa wapatie rais wetu nafasi afanyie Wakenya kazi. Wajipange tukutane nao pale mbele 2027. Mimi nauliza nyinyi watu wa Bomet, mnajua mahali saba iko? Mnajua mahali saba iko? Sasa wewe unakuja kuuliza mwananchi wa kawaida mambo ya saba, huyu mwananchi atajua saba ilikuwa wapi? Na wewe ulikuwa wapi wakati saba ilikuwa inazungumziwa kule katika Supreme Court? Nyinyi, mimi nauliza nyinyi, mnataka tufanye maendeleo ama mnataka turudi kwa maandamano? Tufanye maendeleo? Hebu nione wala anasema tufanye maendeleo. Asanteni sana. Ramogi dakika 12 tok sa achiel wakayo mokwongo e chenro mar ang'ich welo. Kikidhi mabor pod waiko ni weche mathoth. Ino kinyal kwako wuodi manolal kata matin mama.
Weche manyien mamulo dhod chunyi maiye gin mago machiegni kodi. Weche thieth, anyuola, ohala to kata rita. Ka utuch to wan kode. Kotimore skunde e gweng'u ne wedeni kata osiepe magi duto wan go. Wan kae mar neno ni ng'eyo gima biro kendo bedo gi ikruok motegno. Onego ing'e gima timore e seche motimore mapiyo piyo to mae e kama iyude wechego. Nikech Kenya en marwa waduto to Ramogi TV en odwa. To kendo wantie iye kanyakla achiel kaka onagi. Ma en rupiny kod mbaka oromo. E Ramogi TV. Sud machiegni mondo wago mbaka. Unlike other insecticides which are imported, Bolt is primarily manufactured with locally grown pyrethrum, which means that local farmers benefit and our economy grows. Buy Kenya, build Kenya. Ne wapenjo mine mapacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Bed kod chenro mong'ith mar ohala makelo kanyakla rieko mar kwano muom midwa tiyogo. Riekni mag yudo chiro kod kaka idwa tayo ohala. Ma biro miyo iketo pachi kamoro achiel moriere kendo bomiyo ikawo kenge makare e wi ohandi. As a woman in business, let KCB fire up your female-led and made enterprise, KCB Flame. To find out more, call 0711 087 000 and visit us at any KCB branch countrywide. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Machiegni kendo nyako Ramogi jopuonjre mohewo 100,000 ok bi yudo hola mar HELB higani kaluwore ni migawo mar omenda ong'ado budget mar aguch omenda mar tiegruok nikech chal marach mar ochumi. Kaluwore kod board mochung'ne chiwo hola ne kuonde tiegruok mamalo HELB migawo mar omenda nochiwo negi mana bilion 14.8 ka geta margi ne en shillings bilion 20. Ma biro ka board no wacho ni kwan jopuonjre ma ok chul hola bende medore. Gima bende koro rocho sob jomoko mogeno kuom hola no. Jakom board mar HELB Charles Ringera wacho ni jopuonjre 500,000 ne oro kwayo mar hola no to mana jopuonjre 341 kende ema dhi yudo hola ne. 14.8 billion Kenya shillings to fund about 341,000 students. However, we have we got a demand of about 500,000, which means we are not able to meet the entire demand. So we have a shortfall of about 140,000 students who we have allocated zero for this year, hoping that next year things will be better, or requiring about 5.7 billion Kenya shillings. And we continue talking to the students to give them hope that next year things might become better. Allows us them to disburse funds into a mobile number, which is typically what we use M-Pesa for. When they disperse that money, the students are then able to access the money. Do Makibra ogoyo David Gishuki fwai tok yude gi ketho mar kelo tho mar jomoko adek e masira mar apaya kama ne oting'o wuod Gladwell Otieno mar riwruok mar Africog. Jang'ad bura Derek Kuto omiyo Gishuki fwai mar $200,000 kata twech kuom higa achiel ne ketho ka ketho. Anyuola mar joma nowito ngimagi kata kamano okwedo ng'etono kage wacho ni ok omigi ratichgi. Jakendo ratich oganda Gladwell Otieno ma wuode Silvano Otieno en achiel kuom jogo mane otho e masirano. Wacho ni ng'eto makamano ok odewo lit mane gikale tok wito jogi. Gladwell wacho ni kata obedo ni burano oyal kuom higni 11, ng'etono chala nyiera ne anyuola.
counts 1, 2, and 3, where he had been convicted of causing death by dangerous driving, the accused person shall pay a fine of Kenyan shillings 200,000. In default, serve 3 years imprisonment. In count 4, the accused person shall pay a fine of Kenyan shillings 30,000. In default, serve 1 year imprisonment. The driving license of the accused person is hereby cancelled for 2 years, and there will be a right of appeal within 14 days, both to the conviction and the sentence that I've granted today. For us to then get to the point after all this struggle to find that it's a non-custodial sentence, in that he can either pay a fine of about 630,000 shillings or possibly serve a sentence in jail, makes me feel like there has been no justice that has been served. After 11 long years, and we really cannot give an account of what we've gone through from the moment we learned about this accident, to give people a true impression of what it means to struggle for justice in this system. This sentence is a slap on the wrist, and it does not send the correct signal out to the people of Kenya about the value of human life and about the importance of cautiousness and prudence on the roads. So we feel we have not received justice. Oganda modak aluora Manyamasaria koro wuok oko odiochieng' achiel kende bang' aora Manyamasaria muomo kiewo mare kendo yweyo puothegi ka muko moko kuom utegi bang' koth mane ochwe odhiambo manyoro weyogi kod oula mapek. Oula no obiro kendo pong'o aorano, gino mane omiyo kalo kiewono kendo ywayo thoth puothe ka kuonde moko to ne obedo kata ne obaro kendo laka kochomo puothe kod udi. Masirano koro weyogi gi paro kaluwore gi kech ma koro ochomogi bang' kothno kod oula ketho cham manyocha gipidho ka gigeno kayogi e kinde mabiro. Oganda go koro dwaro ni piny owacho chop kanyo mondo resgi e geng'o masira ma giwacho ni monjogi higa ka higa kendo kindego eko ma koth chwe. Aora ni pi baro e kuonde moko mane rao yao. Koro olok kuonde mane rao donjo e puothe ka chamonwa puothe, olokore aora ma pi koro muomo matek, pi ringo ma ok inyal kata yoro. To wasego koko saidi ma sirikal osewacho ni kelonwa tingni mondo mi olosnwago. To onge, gibiro ndalo oro, giwacho ni tinga biro. Warito manyaka koth chwe, koro gin kod lame excuse ni koth ochako chwe. Gimomiyo wan kod lal mang'eny, wageno puothegi. Kwaketo cham kaka nyo waketo ni, to bibiro to ywayo to dhi te. Koro wabet maonge geno. To sirikal bende ok dewa. Nikech debe ni sirikal dewa dikoro selosonwa pigni dikoro kalo mokwane chandruok machalo kama. Koro luoro mwan go ni kendo kochako chwe kendo, ten pi ma kobiro koiro kopong' kama. To koro wan ka joma nogero ute mag lo omugo te. Koro wan midhiero ne motamo wang'wa, konya konyo wachno nyabedo maber. Ewa kwa sirikal mondo yie wuognwa oko okonywa. Sani gwendwa odhi te, dhok wabe onimoge pi kuma wadhi gi jamni otamowa. Kapod wamenyo midhiero mar oula en ni koth mamedo chwe onego jamni madirom 11 aluora Mandhiwa e kaunti ma Homa Bay. Midhiero mar oula bende omonjo counties ma Vihiga, Mandera kod Isiolo, kaka koro wayude report mane olosnwa kod Viola Alando. Pi oula ne onego dhok 3 kod diek 8 bang' aora Kagna baro bedeni, kendo kelo lal maduong' kaluwore gi koth manyochwe e aluora Mandhiwa. Jamni ma pi oula ne oywerogo ne otwe e geng' aora Kagna. Ruoth malworano Peter Wuor wacho ni jamni 11 go ne otho kaluwore kod midhiero mar oula, ka pi oula no bende ne oketho puothe. E gwenge machanguzi e kaunti ma Vihiga, oganda moko odong' e koyo bang' kodh yamo muko utegi. Siku ya Jumapili kuna mvua ilinyesha, na hiyo mvua ilikuwa mvua ingine mbaya sana. Hata mimi ni mmoja wa wale ambao waliathirika. Ilikuwa mvua ya upepo, na hiyo upepo ikaweza kuleta uharibifu kwa nyumba. Hata iliinua nyumba yangu, ikaangusha upande mmoja yote chini. Jodak ywak ni koth nyoketho mwandugi mag udi kod manitiere puothe. Moko kuom gi manyotony lero midhiero manyogi kale. Hata nyumba imeanguka, tumebaki bila nyumba.
kunyeshewa, tunanyeshewa, tunalala nje. So mimi venye niko hivi niko na shida. Upepo mkali ilikuja mpaka kwangu, alafu miti kaanza kutoka ikaniangukia kwa kifua pamoja na nyumba yenyewe. Kutoka kwa bedroom ilikuwa ngumu sana kufika kwa hiyo room nyingine, sipokuwa niliumia pamoja kifua pamoja na shingo. Midhiero makama bende ne omuomo nyaka sikund primar makirongo kama ne koth oketho klese adek. Jodak kwayo piny owacho mondo chwalnegi kony. Ilibidi nitoke nitembee kweli, nikakuta manyumba zimetolewa mapaa, zimerushwa huko na huku. Nyumba karibu 5 ndio nilipata, pamoja na shule yetu ya Kerongo primary tane ilikuwa imetupwa huko. Sasa tumekosa kuelewa hiyo mvua ilikuwa na nini. Sasa kuomba kwangu, naomba tu kama kunaweza kuwa mtu mwenye anaweza jitokezako tu na chenye yako nacho kidogo, na venye mnaweza kutusaidia hii nyumba yetu tuinue, turudi katika hali tulikuwa nayo, naweza furahi na naweza shukuru Mungu. Komachielo kaunti ma Mandera koth mapek mamedo chwe okelo lal mathoth bang' pi oula monjo kendo ketho udi nyaka chope. Tend kaunti no yango ni kwanji 45,000 onge kuonde dak. Kitu mepotea, nyumba zingine ya kifahari zilienda, tuko na hiyo shida. Lakini ile kitu muhimu ambaye hiyo shida nafikiri imeelezwa serikali, na tunaomba hiyo istubate usaidizi. Koth makamano bende no ketho peini ya alwora mabula nguvu. Hakuna barabara ya kupitisha. Kwanza barabara ndio muhimu. Vile mnaona hapo barabara zimekatika sana. Upande wa maji tumeadhirika sana. Hakuna pa kulala. Machoo zote ziliboromoka. Luoro nitie ni tuoche nyalo muoch kendo landore kaluwore kod nok mar pi maler kod kethruok machope. Maisha ni maji. Leo hakuna mahali ambaye inaweza tuletewa maji. Hii watu tunatumia waterbuza, tunatumia donkey carts, hakuna barabara. Tusaidiwe kurekebisha hii barabara yetu, kwa sababu maisha leo kila mtu tunatumia sasa water tank ya blot moja ama 2. E kaunti ma Isiolo jodak ma osebedo ka nigi midhiero mar koth kod oula koro yudo fungruok. Kwa hivyo leo tunashukuru county government kwa kuweza kutusaidia kutuletea vyakula. Tunashukuru sana. Kwa hivyo nawahimiza hata tuendelee hata kusaidia, kwa sababu wenyeji hapo tayari wako na njaa zaidi. Na chakula tayari wameleta, pia tunashukuru sana, tayari tumepata na ndege. Chiemb konyo chopo ne jodak mag gwenge ma Badan Raro, Malkagala, Dololo, Lafe kod Baleki. Kwa sababu ya mvua gari haiwezi pitika, hata kuna means of transport yenye mtu anaenda naye mpaka Marti. Lakini tunawashukuru hawa kwa kutuletea hii kitu. Tumeshukuru sana, watu huko walikuwa na ukame, wamemalizwa na ukame. Kony makamano ne osir kuom tudruok mater kaunti ma Isiolo kod apisas mag jolweny mapachoka. Kalapapla ma jolweny mane ocholo chiemb konye gwengego kaluwore ni koth oketho thoth apeini. So leo gavana yetu ambaye anajali maslahi ya wananchi leo aliongea na Kenya Defence Force, alafu akaweza tusaidia na ndege ambayo mnaiona hapa na loading inaendelea. Sasa hii ndege tunapeleka hizi chakula kwa all those affected centers. Midhiero mar koth pod medo kelo lal ne jodak ka ywak mar kony bende jimbore kuonde maula monjo. Achijari mitudo gi kuo kod monj onegi kaunti auchiel bende wang' e gwenge moko 2 kar chung' od bura marangwe ei kaunti ma Homa Bay. Jopiny mane opong' kod ich wang' ne onego achijego kaluwore kod maundu majimbore e gwengego. Ali Abich nigi ler. E thuolo mar jumbe 2 mokalo, kuma gudi kod timbe mamoko mag njore osebedo ka dhi nyime gwenge ma Wikoteng kod Kajulu e kar chund bura marangwe. Nitie kata minewa moko ka machoko kuoyo. Jokuoge gi pimoge ka gidhi choko kuo saa 10 gotieno, to kao nyaka lot, gichamo nyaka chapat, gimaji nyaka bando, giluongo nyaka chiemo midong godo. Miyo wan kaka community waonge kod kwe nikech katiwe mana gwindi moro to kiduogo yudo edhe kendo. Omiyo thuolo ma wan godo ni kano gike nyocha nomake jomoko moter iye. To kata nomak kamano nitiere a family friend marwa kata within the community manye the following night mana luwo bang' mano
ne gidhi magi red ode magi kaw everything. Kuoma kamano sethiro dongruok ka johala e senta ma sinema ywak ni giseweto mwandu mathoth kaluwore gi tim njore. En midhiero manomiyo jopiny okawo chik e lwetgi kendo chako pedho achije giwegi. Jopiny onego achije 2 kachiel kuom achijego to ne giwang'o ma ok nyal yangi. Piny no amua mar kawo chik e lwetgi mar wuotho kuonde suspects mag chichgo mondo mi arita kwe obed makare. Area ma warito ni wakwayo ni mondo kete kata AP post oyo makae mondo kwe odoge piny. Jokwego osebedo ka chandowa kabisa, girepo nyaka mon e kuonde gi nyaka nyithindwa manyirigi. Gichandowa kabisa. Koro gisebedo ka gichandowa mokoromo. Koro jopiny mane gino wang' no otimo vituko ma no wang'o nyaka dalano kabisa. Ma jokwego ne ginego ma no tergi kano ringre mbuchari Homabay. E kinde na jopiny ne otiamo achute 6 e gweng' ma Wikoteng ma gin ute mag moko kuom jogo ma gisebedo ka gichichgo ni nyayo timbe mag maundu alwora no. Wikoteng ka e kama koro rachi mogik. En kama koro adwaro security ya kutosha mondo mi jonyuol gi nyithindo obed kod kwe kendo wabed gi ngima makare. Jalup ruoth ma Kajulu oyango nek mag ji 2 go kod weng'o mag ute 6 ka osiemo jopiny kuom kawo chik e lwetgi. Omanore gik machwero remo nyocha ovamia jopuonj 3 kara gi pasta magi kwalo gige jogo ma worth over 1 million kendo gidi file nyathine ma below 17. Jodak dwaro ni obilo jiwa arita matieko time njore go. Alia Beach, Ramogi TV, Homabay. Obila mag okwach kich omako jal moro ma ichichgo ni ne onego jaherane kendo pando ringre sanduku mong'ere kaka briefcase e alwora ma Kamakis, Ruiru. Morris Njuguna Mwangi ma en jahigni 28 wachore ni ne en jahera mosenindo Rispa Ndunge Vat kendo ne gidak achiel e alwora ma Mitikenda e gweng' ma Gatongara, kaunti ma Kiambu. Mwangi bende olero ne gitiyo kamoro achiel e magawa moro kendo ne gigwandore kod mosenindo omiyo nogoyo chuny wiye. Gino ma ichich ni ne onege kanyo gi kanyo. Achijno bende notero obila nyaka e duka mane onyiewe jwala mane oboyogo ringre Rispa. Mane okwany ka otiele sanduku kendo onal kod jwala machiegni kod landi moro e alwora ma Kamakis. Kawadhi nyime ni obila osingo tiyo machiegni kod oganda e gwenge ma Awendo mar kedo kod njore e alworano. Komanda mar obila e alwora ma Nyanza, Manase Musyoka, ochiwo singo ni e kinde mane oyango tesend obila manyien Awendo mane gedo ne oluwo ywak mag rochruok mar arita. Gedo mar tesend obila no nochakore higa achiel mokalo bang' jayalo mar kanisa mar SDA ne onege i kanisa e chuny boma ma Awendo. Monj kod nek makinde ka kinde bende ne obembo jodak ma Awendo ahinya to higa mokalo. Ji moko 4 ne onegi e yo mapok oyangi gima ne olo luoro e kind jodak. Jotelo kod oganda e gwenge ma Awendo rwako tesend manyien ka giwacho ni gibiro yudo kony mar aruya motenore kod weche mag arita. King'iyo polis kako gere, polis station moger kani en e Awendo, manyiso ni security ma Awendo dhi bedo maber kendo wan gi chir ni business biro dhi mbele maber Awendo, kendo wawacho ni jopiny obed mohoyore ka gin gi information mora mora mar insecurity to gitem matek mondo gimi polise. Ya insecurity osebedo e kinde mokalo nikech maybe bor ma polis sana gotieno mondo ng'ato dhi report crime case loka kocha bor. Koro kokele town kama chiegni ng'ato nyalo wuok e ode ka to biro kaindi kata nyalo yudo assistance machiegni gi ndara kaindi. We are grateful as a National Police Service for that endeavor, and I want to promise that we in the National Police Service are going to do everything possible to ensure that community of Awendo and Migori entirely is going to be protected. Kelo maka mabiro kelo police services machiegni gi jopiny biro miyo kata patrols ma area ni dhi malo maber, polise koro biro bet katiyo gi ji kae machiegni. Adwa nyiso jo Awendo ni gisetiyo maber, gisemakore maber jodak ma Awendo e kindgi gi polise kendo gisetiyo maber.
Gavana ma Homa Bay oketo koke chik matayo dongruok mar mwandu mag nam lolwe. Homa Bay County ma Homa Bay manigi atamalo 80 mar pi nam lolwe gino mamiye thuolo maber e nyayo mwandu mag nam. Chik mong'ere kaka Lakefront Development Corporation Act lero yore mag tudruok e kind county kod joket mwandu. Igeno ni obiro yaro thuolo mar keto lwasi mag tudruok kod dongruok e alwora mar nam lolwe. Gavana Gladys Wanga bende ne odonje winjruok kod bengi mar KCB mar jiwo chenro mag tiegruok ne rowere. Wadwa wuotho kanyakla e wuoth mar neno ni yudhewa oyudo training e TVETs magwa kata e VTC magwa manie Homa Bay County kae. Koro nyathi ka nyathi mwatero to KCB be bro konyo watero machielo e TVET. Ma chenro mabro chako ka dwe mar 7 romo gi dwe mar 8 bo chako chenro mar tero nyithindwa e TVET mopogore opogore. Tok mana kanyo kende KCB owacho ni program gi matu jiajiri gitero nyithindo gi through course kaiti konyo gi bende mondo gichako hala mag giwegi mondo wale ni yudhe wanyalo yudo tije kuonde mopogore opogore. And we are happy to see that this partnership has come to this. We are cementing it is a beginning of a journey that is very transformational to the youth. Today starts that journey that we are going to have an MOU together of skilling the youth through our flagship program, which is Tujiajiri. Piny Kenya kokalo kuom migawo mar jotije ne oriwre kod piny ngima nyasi mar yango twak ewi thor wach ma en dhialo lwasi kod ngima makare ne jotije kata World Day for Safety and Health at Work. Nyasi no mane obagi e boma Kisumu ka tiegruok ma Tombo ya Labour College motel ne odiochieng Labour Day pacho ka matimore tarik 1 dwe mar 5 higani ne otelie kod jatend migawo mar weche tije Florence Bore. Jatelo no kane twak bang' dhialo jotije moseyudo hinyruok kata wito ngimagi e kinde ma gichwalo tich e thuolo mar higa achiel mokalo. Ne okoni kaka migawo mar weche tije gitemo matek keto kenge motegno mar neno ni giduoko piny atamalo mabidhiero mar koso tije e kind rowere majimbore gode pachuka. Right for everyone, and we want to encourage all Kenyans, the workers, the employers, the Kenyan citizens, and even us as government, that we practice safety and health in our places of work. The rate of unemployment is very high. We are aware as a ministry, and I want to promise that we are looking forward to looking for opportunities for Kenyans within Kenya and beyond the borders of Kenya. We want to look for employment opportunities, and we are currently working on the bilateral labor agreements with various countries. We've already done for 7 countries, and we are on course to do even more. And we want to urge anyone who is unemployed to be able to register themselves with the National Employment Authority. Ramogi kanyo wachako kawo yuyo matin asomo kuom duoko bende wuoro kae e namba mar ote machuok 3 ka bende Jack Otieno wacho ni ka nasembo aneno Ramogi TV e yo makare ageno ni piny owacho biro dhi nyime nyaka giko mar lwenje mag dinde magalagala. Erokamano Rosemary Ojuang wacho ni Ramogi TV neno kanyo yo maler kendo weche go eko makodho chuny ahinya to kaka dhano sandore kuom koso ng'eyo. Diana Otieno wacho ni Ramogi TV aneni maler ka wantiere Dandora kendo weche manyien go choponwa e yo makare. Nyaka Ramogi waduogi weche mag tuke. Jijenge na shilingi 1500 guaranteed kila wiki kwa kucheza Kaende Jackpot. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee, cheza na Autopic kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Yeah, but
Ana nyanya sini table manigi pesa na mose chame hotel kae. Makoro lawa El papa. Koso an mutu go giviya. Make your mealtime more magical. Buy any participating pack. Check under the cap to get your code and stand a chance to win free food shopping for a year, plus millions in instant cash, airtime, and shopping vouchers. Double King. Sango nini bandiko. Bote mingi baninga. Machek ni urunye kwa Ramogi wange wangjoi Ramogi TV ma entiedero. Ilongole rumba at room temperature. Every Saturday nyakora mugajwa. Inyalo uro request mari. Ote machuo career deka uchiel no. Lunganya boy handsome on the way. Aroji bed and breakfast. Lungani Stella Brenda. Ochi. Nyinga en PDG Papa Vic. Seki mwenda ya motema na weni fidelite. Epewe mag tuke mayero, hero mar adhula, kendo ipako gilo. Tudri kod James Opondo, japicha, gi Milton Ochieng Jaka Black, e pau tuke. Chieng' Ngeso ka Ngeso, chakre sa 8 odiechieng' nyaka sa 10, mana e Ramogi TV. Wabiro kelo pak e nying Jehova. Hallelujah, male, wamiyo Nyasaye du. Ma en Nyasaye manyiso luor. Sabato ka sabato, wabedo gi thuolo maber ahinya mar pako. Kendo lamo Nyasachwa. Tembe mager ka obiro ne Gi wende kod wach Nyasaye. Tamor gi Yesu Kristo. Ni wuod Nyasaye ni ng'amo keto geno ne kuome. Ok nyal luar, be ok nyal neno wich kuot. E Injili ngima. Ngeso ka Ngeso, chakre sa 2 okinyi e Ramogi TV. Mondo mi ikungo omenda e yo mayot kendo e yo mowinjore, onego ibed kod paro mar kungo dwe ka dwe, juma ka juma, kata odiechieng' kodiechieng'. Sinema malich ma pok nuneno ga jokanyanam. Ka ema poda gana. Then grab this chance and get the opportunity. Ma kik bai kata matin. Kanyo to kende mora kabisa. Ywaruok e kind joot. Never. Don't drag one more into this. Osiep. Kod wuondruok. After all I have done for you, and this is how you pay me back. Manyo hera. You are mine. Yudo hera. I miss you. I miss you too. Kod lalo hera. Enough of your crap. Chung kachiel kinde matek. Dorothy, if you don't support your daughter, you're going to lose her for good. Ma en kidieny mokwongo mar Amolo. Be Amolo biro yudo giko mamor. Ng'e to mana e Amolo. Mana e Winam Cinema. Ne wapenjo mine ma pacho kae mondo nyiswa gino magirango e mo mar lotion. Kawuono wadwa pimo kind mo mar lotion manengone ni malo kod mano manengone ogonyore. Ang'o momiyo ichulo omenda mang'eny? Nyiewo Nice and Lovely Body Lotion en yiero makare kendo madeo fuki. Oyomo pien del, ober kendo ibiro here. Yier lotion namba 1 e Kenya kae. Much